Obila osechako timo nonro e wi tho mar obila ariyo magina onegi sendo obila mang'ia kogwen makawuono e kaonti ma Siaya. Komanda mar obila e sub kaonti ma Gemiala Charles Wafula oyango ni obila moro nochielo nyawadgi gi magina kaeto en bende obila moko nonege. Jafwambo marwa Steve Biko chakonwa cheno mar atil gi report no koa e kaonti ma Siaya. E laksa paga chiel kogwen mar Jumapinde ni etesendo obila mang'ia. Obila moseyang nyinge kaka Martin Mwendwa nomuocho lisasi kendo chielo obila ma jatende Corporal Chesise e agoge kod okumbone ma otho kanyo. Kalore kod komanda mar obila ma Gemiala Charles Wafula, obila no mano man rekod bunde kido mar G3 notemo ringo ndamo mano kochiko skun nyiri mang'ia. Bang' nek makamano, to kata kamano obila wetene norakore kode kendo tieko ngimane en bende. This officer had ran Pasak and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's a place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. Wafula omedoni ringre ariyogo osechwal kar kano ringre ma Siaya County ka iritimne gi bero e kinde manonro to dhi nyime. So far, both the bodies have been taken to Siaya Ramogi, awaiting post-mortem, and the matter is being investigated. Nonro ma oiu lieko ni dibe ni obila ariyogo ne nigi gwandruok e kindegi ka lipot mar obila bende lieko ni dibe ni obila no ne nigi dang'ni mag paro. Tendo obila okwayo jopiny mondo obed gi horuok ka nonro dhi nyime wi nek makamano. Members of the public to be a bit calm over this incident, because as I said earlier, we are conducting investigation. So just be calm and wait for the outcome of investigation. We don't want people to go around with a lot of rumors around concerning the incident. So kindly give us time, then we'll reveal what transpired. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.